paro bedo kodika achiel kachiel an gi wendo machielo nyakuro moge jwang ka omiyo paro kinyuma ka unan ka kod Robert Nyasuna ma bende en janon siasa jadolo bayore kino machiegni paro yawre Cleophas endero kumana inya amoso nyikwara mo giduto teno yawre adwa mana chuo kama daktari owacho ni math nyaka bed gi kumi mare number 1. Number 2, chon wan kane wadongo to nineno ka nondik ni baada ya kazi, nondik ni taska baada ya kazi gima chalo kamano. Nyiso ni ne nitiere ndalo mane imadhe kong'o. In fact ndalo machon kata bani yao mano odhiambo ka ji osetieko tich to koro ridore, koro ginyalo dhi borodika. Tiyudo ka e piny masani nyodwa yawre ahinya ma kata nyathi matin nyalo luongo home delivery. Inyalo kelne gi akela mane ot to ji metho. Iyudo ka tinde ji donjo e ot to biro gi kong'o to chako methi, gik ma ok oluore donje. In fact nitiere gimomiyo Nakada okelo parono nikech luoro donjonegi ni ka ok ong'iye matut to gini nyalo wuo. Iyudo ka nyithindo matindo mikoro madho kong'o, iuso kong'o e matatu, iuso kong'o e skul, iuso kong'o kamoro amora. Koro nyaka kel chike mang'iyane mondo wadogane kama ne wantiere kacha, wabed gi a country ma productive ma ji nyalo dhi tich to kae to odhiambo ng'ato kadwa bilo gimoro to nyalo rao e kama ibile gimoro to bilo to borodika ka giko mbaka gi jowetegi. mane tradition king'iyo kata mana ndalo machon ji ne kane madho busa ok ni madh kendi ne uchokoru kamoro achiel odhiambo to kae to koro ji madho busa to ji yueyo kigo mbaka kipimo paro kaka chalo. Omiyo mane monego culture ne monego encourage, but mana kaka mheshimiwa osewacho ni gin paro biro kel gi od bura, biro ng'igi obotimo public participation ma seche ma koro biro lokore chik to koro biro bedo gima osepuodhi maber ma ji te obede kod duondgi. Erokamano.